Buch jotend migepe opodho kenge mopogore opogore mar jiwo dongruok e pacho ka koting'o duoko piny nengo ma sirikal osebedo ka tiyo godo e gedo mag apeyni kod yore mamoko mag tudruok. E kinde romo mane ochwoe kom kod jatend piny William Ruto, buch jotend migepe bende oyango kenge ma owinjo tigo e neno ni counties odongore makare. E romo mar buch jotend migepe manobagi e par loch mar jatend piny Buore Nairobi, jotend migepe opwodho kenge magikoni biro konyo e jiwo dongruok e pacho ka. E chenro madito mag dongruok, buch jotend migepe opwodho kenge mag duoko piny nengo ma itayo godo gedo mag apeyni kod yore mamoko mag tudruok, kaka yor neno ni othir mibadhi e pacho ka. E kindeno bende gipwodho chenro mar yaro apaya ma Muthaiga kadhi Kiambu nyaka Ndumberi, ma borne romo kilomita 23.5 kaka yor duoko piny dhungruok mag nyamburko e alwora mar Nairobi. Gikoni e thuolo mar higni 20 mokalo, chenro mag gedo mag yore mag tudruok koting'o apeyni osebedo ka ng'ikore kaluwore kod rem nono kaka chich mwandu ma itiyo godo e gedo dhi. Gino ma omiyo nengo gedo medore gi 25%. Ma en lai ma buch jotend migepe okoni dhi konyo e dongo piny Kenya kaka notimore piny Ingeresa, Australia kod piny Singapore. E kinde romono bende buch jotend migepe ogolo omenda manyuolore e wi nyinyo ne weg lope, kaka yor miyo gi yot e tiyo kod lopego e jiwo yuto margi, kendo jolo chenro mar piny owacho mar Bottom Up Economic Transformation Agenda (BETA). Jogo modak e kuonde jot ma idendo ni schemes e counties 26 ma pacho ka bende dhi yudo thuolo mar yudo obok moyiedhi mag lope, kendo koro gibiro bedo kod nyalo mar tiyo kod obokgo e kawo hola e bengi mondo mi gidongre. Buch jotend migepe bende opwodho okang' mar chuogo rode ma le mag bunge nyalo kadhe e kind kar rito le mag bunge ma Nairobi ka giluwo Athi nyaka Kapiti, kaka yor duoko chien lweny ma osebedo e kind dhano kod joka le. Kaka yor jiwo piny owacho mag counties, buch jotend migepe koro lieko chwalo dwaro ne od bura mondo bed kod paro mar chik mabiro neno ni omenda ma ichwalo ne counties otime kidienje ariyo, ka kidieny achiel en pok mar omenda mawuok e sirikal mamalo kadhi ne counties, to machielo en mar chwalo ne counties omenda mag kony kod hola, kamano giluwo ni dhi konyo e tieko deko mar omenda chopo ne counties ma osebedo ka ng'iko kendo thiro chenro mag dongruok e counties. E kindeno bende buch jotend migepe opwodho mondo piny Kenya obed kod mbetre mare e boma ma Vatican kaka yore jiwo tudruok e kind Kenya kod log tich mar jokopere ma Vatican e yore mag neno ni tudruok obedo makare kendo jiwo osiep e kind pinje ariyogo. George Bati, Ramogi TV.